Jopiny e gweng' ma Obaga e kar chung' od bura mar Rarieda e kaunti ma Siaya ywago nok mar pi e gweng'no kata odoko ni gikiewo gi nam Lolwe. Kaka Steve Biko leronwa, riwruok mar mon liet e alworano Mobaga koro chako chenro mar keyo pi kawuok e nam Lolwe. Ondamo moyo kilomita 40 kowuok e boma ma Siaya wachopo e gweng' ma Obaga e kar chung' od bura mar Rarieda. Kata odoko ni jopiny e gweng'ni odak machiegni gi nam Lolwe yudo pi maler to pod en lek ni mar giwuotho ndamo mathoth mar manyo pi. Gweng'wa ka en kama tuo kabisa. Koro ne watuomoga mana pi e yewni. To ka oro biro mang'eny to yewni go ne duono kabisa. Gweng'wa ka gimoro kaka oro kochopo to chiemo bedo ga matek. Koro wabedo gi paro no mo wacho ni mondo mi wakonyre nyaka wanwang' kaka wanyalo nwang'o pi machiegni. To mondo mi wanwang' pi machiegni, pi ma ne wantiere godo ok ne nyal konyo wan nikech ne en pi marumo. Koro nikech kaka norumo no ne wayudo ni wanyalo nwang'o pi nam. To nam en kama bor matin ma mondo mi wawuog mondo mi wachop nam wakel pi nyaka e ot ok ne nyal konyowa. Midhiero ni oseketo ngima ng'e andaki ni mar le mag pi kaka rao kod nyang' bende monjo gi dho wath mako kech. Nam ka machiegni to en nam ma ok dhoge ler kata matin. Iyudo dho nam kanyo minyalo yude ka rao ponde, nyang' bende ni kanyo. Koro ka wamondo kogwen mondo wadwar pi to rao ne riembo gachi kendo nonyalo lawi nyaka oko. Ej ma wan go ni koro konyalre wiye yaw kata dhi nam udhi neno kuma nam nitie to rao be ni nam maneko pile to en nyang' mameko pile. Kaka yo mar kedo gi midhiero ni, riwruok mar mon liete e alwora mar Rarieda kod Sakwa motisi ni The Jewels of Obaga e bwo Nyogaya Foundation koro chako chenro mar ywayo pi kendo keyo kowuok e nam Lolwe gino magiwacho ni tek tweta. Pigni wapoge kunchiel odonje e puodho, pi kunchiel wapogo ne jo community tiyogo. Koro pi madonje puodho konyowa e yore mang'eny. Gi sani kaka ineno wang'a ler wang'a rieny ni ok anya koso gimiluongo ni chiemo. Alot ni kacha ya kutosa. Nyanya nitiere kanyo kamili. Gimoro amora kaka sa adhi. Kendo ok wan mondo liete kende mwatuomo pigni. Watuome gi community. Inyalo yudo ni ng'ato akata mail kata achiel kabiro dwaro mana pigni nikech inam kacha ne ok inyal donje nikech ne nitie bugni to kanyo be mane nyang'o daki to girao. Kwayo margi ne piny owacho kod josir lwedo mamoko en yudo konyruok mosiko ne midhiero mar pi maler. Kaka wanyalo omo pi kuma bor mondo waole e alot kacha kwa ting'o pi e wiwa sani tuoche ng'eny. Inyalo ting'o ndo wi tipo mak ilwar piny. Wago erokamano ne program mane foundation ochako niendi kendo akwayo migepe mamoko kaachiel gi serikal mondo wang'i ane ni to ere yo makare ma wanyalo keto go nyithindwa e skul. Takwayo moloyo ni mondo serikal ong'i ane weche mag chiemo ka nyithindo nyalo yudo chiemo maber e skul, concentration margi be nyalo bedo malo e skul kanyo endo. Kata odoko ni gweng' ma Obaga okiewo gi dho wath mako kech mayudre e nam Lolwe, jogweng' ma kae pod wuotho ndamo marabora ka gimanyo pi, gino maketo ngimagi andaki. Kwayo margi ne piny owacho en manyo yore mag reso gi midhiero ni. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jopur e kaunti ma Busia ojiw mondo ti kod kothe mar nyaluo kod mbolea maonge chemical